somo machiwo tiegruok e weche mag thieth mar neno ni gichopo rang'iny madwarore. Kane olose nyim jokanyo mag kamati ma ochung' ne weche mag thieth e od bura mamalo, jatend migawo mar weche mag thieth e pachoka Eden Duale ne olero ni osenyiso duol matayo migawo no mondo mi koro ta chenro mag thieth e thurka ka bende riwruok mar KMPDU bende ne onyiso jokanyo mag komiti no ni osemiyo ting' machielo ma bende chalo gi mano. Magi duto wacho ni gin yo ma oketo mar neno ni sekta mar weche mag thieth obedo makare kendo konyo oganda jo Kenya. Duale ne owacho ni nitiere kuonde tiegruok moko ma bende chiwo weche mag thieth to gin mana gi teko mar rwako kata mar kawo jopuonjre maromo 50 kende, eka koluwore kod ich lach ma gin go koro chuno gi ne gikawo jopuonjre ma kwan gi romo kata mana 200, gino ma olero ni ok bi timore kata matin. Bende ne owacho ni e bwo tende kaka jatend migawo mar weche mag thieth, oganda jo Kenya biro bedo kod yie ni chenro mar thieth kata chenro duto mag thieth biro bedo makare nikech osetemo kata oseketo kenge mobro neno ni orieyo sekta no obedo maber ma kod ng'ikruok moro amora. Riwruog jopur niang' e kaunti ma Kisumu koro siro lwedo wach mar keto kembe mag rego niang' mag sirikal lwet ji giwegi kata obed ni moko kuom jotelo manoyiere pacho kata osebedo ka kwedo chenro ma kamano. Sedekai Odhiambo ma bende en jakom mar riwruogno wacho ni gin kaka jopur koro gigeno ni kembe rego niang' mag sirikal go kawo kendo koro itayo kod ji giwegi to koro dhi kelo fuong'ruok maduong' mokalo kendo gin kaka jopur gibiro yudo ohala. Odhiambo wacho ni gisekale matek mokalo higni mathoth nikech sirikal ma osebedo ka koro tayo kembego osemiyo thoth jopur ni kod chandruok mathoth nimar piny owacho ni gopegi ma tandawuoya ma bende pok ochulgi. Kakoro gie sani gimor mokalo ka giwacho ni keto kembe makamago lwet ji giwegi en gino makoro ber kendo koro jotelo makoro pingo kata kwedo wach makamano ok onego bed ni dhi nyime gi timo gima kamano kata matin. Hiyo leasing ilipitishwa ikawa na kamati ambayo walikuwa wanafuatilia maneno ya leasing. Public participation ikafanywa, wakulima wakakubaliana, tukawachia kamati yenye walikuwa wanaangalilia maneno ya leasing. Ikawa sasa wafanye kazi yao. Yetu we were proposing ya kwamba tuwe na government owned mills ambayo wamekuwa wakipewa pesa na serikali na hiyo pesa inapotea. Wanapewa to a tune of 200 million within a short while, hiyo pesa imepotea for innovation na hata ya kupatiana wakulima. Na unakuta ya kwamba hii pesa haifikii mkulima. You find that a government owned mill anasiaga miwa ya mkulima, alipi mfanyakazi, alipi mwenye miwa mwenyewe, alipi government taxes. Na government has been pumping money kwa hii factory kila mara. Sasa bende ne owacho ni jok ma osebedo ka kwedo wach mar keto kambi rego niang' mar Muhoroni kod Chemelil lwet ji giwegi gin jogo ma ok ohero dongruok kendo gin jogo makoro dwaro mana ni kembego odhi nyime gi sikore ka koro wach nyaka gi sani okang' makamano ber mokalo kendo koro gisiro lwedo. Tutafanyaje? Tukiwa tunafanya leasing, everything was advertised. Na ikawa there was time ya watu kuintervene kama haikuwa ile. Mapendekezo ya wakulima ilichukuliwa. Na hii ndio najua waliamini na wakafuatilia. Sasa ikawa awarding ishafanywa, ndio sasa watu wamejitokeza wenye hatujui ni watu gani, which would have intervened this at other processes, at other step. Sasa awarding ishafanywa, hatujui ni kampuni gani wali award, and because I believe ya kwamba international investor did not tender because hawakuwa wanataka waende for short term, wale walikuwa wanataka kununua, na pengine hiyo ndio walitumia, wakatumia the best managed investors wenye wako. Weche moko nyakwara moka jwang' ni duka mar Naivas okwedo mokalo weche moko mosebedo ka landore ni koro giuso mwandu ma odiochiengegi osekalo kata expired goods, kendo mano osemiyo bedegi moko oselor gi apisa mochung' ne weche mag thieth. Kane gigolo kata kane gikwedo wach makamano, bende ne gilero ni weche mosebedo ka fuong'ore e mbui gin mag bandia moganda jo Kenya konego bed ni chike itgi kata matin. E andika mane gigolo en ni koro ne gichiwo ler
ni onge mwandu mora mora mandalo ne osekadho manyaka gi sani ni duka gi mora mora. Ne bende giwacho ni onge bad duka gi mora mora mabende oselor gi apisa mar migawo ma ochung' ne weche mag thieth, ka giwacho ni dukni duto mek gitiyo kendo koro giluwore kod chike duto madwarore gi duol ma ochung' ne nono rang'iny mag mwandu e pacho ka KEBS kaachiel kod migawo mar weche mag thieth kanyakla kod migepe mamoko. Moko kuom jogo maloko hand chode e kaunti ma Mombasa koro ywak ne piny owacho mondo mi koro ochuognegi ute thieth moyiedhi ma ginyalo yude resruok mapis cha bende oroch ratechgi ka gin e chenro mekgi mag tich. Bende giwacho ni thothgi osebedo ka koro yudo hinyruok to ka kupone gidhi ute thieth mag piny owacho to moko kuom jochiw thieth e ute sirikal go koro osebedo ka jarogi ka moko to osebedo ka nyierogi ma ok konygi. Kuki kaunti ma Mombasa, Joja Oko chiwo ler mathoth e wachni. Kuna paka sex workers wengine wanavumilia ndani ya nyumba, mtu ameumizwa kwenda kuandikisha ile P3 pia unasikia ni pesa, una give up kama wewe sex worker. Tunasema tufanye nini na tuko katika hali ya kutafuta nini? Maisha na kutafutia watoto wetu. Mano achiel kuom opamo Mombasa kalero moko kuom midhieche ma samoro gi kale seche ma gitimo ohandegi mar chode, kuma moko kuom customers mekgi gikoni loko ne giparo kendo dhi ataro mar winjruok mane gitimo bang' donjo e ute koyugi. Kuna ile umeenda umeongea na mteja vizuri, umemwambia ni shilingi 1000 kupika huko mko wawili kwa room. Anakuambia sasa vile utuko hapa ndani hakuna chenye unaweza mfanya, hakuna chenye unaweza sema, tayari anaweza hata kukuingililia kinyume na yani anakudhulumu na ulikuwa mmeagana kitu kama hiyo. Kama wengine tunamezea, manake tunasema hata ukienda kuripoti, utaenda utaripoti, una evidence gani kama ulinyonya hiyo? Yudo thieth makare kata ndiko dhogi e tesende mag obila kaluwore gi midhieche mag kale gikoni osebedo midhiero maduong' ni mar gikoni ijarogi ka gichopo kuonde makamago kendo lak nyierogi. Yani kama inawezekana tupate kama safe place pia zetu. Ukiumizwa tu kabisa yani ile inaweza fanya paka Saturday na Sunday, manake sana sana hizo dhuluma inaweza tokezea kama ni Friday. Kane giloso e romo mane obagi Mombasa mar twak ewi wach rocho ratich oganda, jaod bura ma Mombasa Zamzam Mohamed to koni onego chug chik motegno mar rakore gi joroch ratich jowetegi to chutho mine kod nyithindo. Kwanza wajua sheria iko hafifu sana kwa sababu unapata mtu mzima anaweza kumlawiti mtoto mdogo wa miezi 8, mtoto mchanga. Kwa hiyo mimi kuna sheria ambayo napendekeza na ningeomba kina mama wenzangu na wabunge wenzangu tuweze kuipatisha kuwa mtu ambaye atapatikana mwanaume mtu mzima amemlawiti mtoto mdogo iwe anaweza hata kukatwa mambo yake yale. Magi ne giwacho kata Pista Juma makedo ne ratich nyithindo kod mine to koni midhiero maduong' ni buche makamago osebedo ka kawo kinde malach e doho, mamoko kuom gi chwe wit kuchande nikech onge mar neno malong'o. Juzi tu tulikuwa na kisa cha mama aliowawa na mume wake ambaye ni polisi, hatujaelewa kesi hiyo inaendelea vipi. Tulikuwa na kesi ya juzi Likoni, yule mama alifariki. Bombolulu kuna dada zetu pia waliwawa. Yani hizi kesi zinaenda polepole sana. So tukaomba ya kwamba tuwe na koti standalone, koti ambayo kama vile koti ya watoto inashughulika na masuala ya watoto, basi tuwe na koti ya jinsia ambayo inashughulika na masuala ya jinsia, ili kesi hizi zisichukue muda. Ikienda sana ni miezi 6, miezi 7, kesi ziwe zimemalizwa. Kama mtu ni kufungwa afungwe, ili yule mwathiriwa aone ya kwamba amepata haki. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, and George Aoko. Nyakwara magajuanga weche kimedo biro ni kamora mora maintie kokale nyakalondo mari mihero maramogi. Imedo winjo weche manyien gi Vincent Otieno. Jopuonj madongo mag skunde mag primary Thurka yudo pek e tayo chenro mag skul ni mar piny owacho odeko chwalo negi omenda mar capitation mar tam mar 2. Jakom mar riwruok ma jotend sikunde mag primary kata Kenya Primary Schools Heads Association e bade ma kaunti wa Migori ma Daniel Okelo ne owacho ni pok giyudo omenda mar tam mar 2, kendo koro mano miyo gi thuolo kata kinde matek e tayo chenro mopogore opogore e sikunde ma Thurka. Kuge kaunti ma Migori, Jojuma chiwo ler. Malo jumbe 2 tok yepo ma sikunde tamno mar 2. Piny owacho poko omenda ma somo ne sikunde, gino ma jotend sikunde kaachiel kod boards matayo sikunde wacho ni sekelo pek e tayo sikunde. Jakom mar riwruok ma jotend sikunde mag primary ma ong'ere ka Kenya Primary Heads Association kata KEPSA e bade ma Migori Daniel Okelo wacho jotend sikunde nitiere kod pek e tayo sikunde nikech
deko mar omenda mar somo. Sani pok odonje wang' sani wawinjo matek. Adiera makende en ni wawinjo matek. Nikech ka pesa onge to programs mag skul idwa nodhi mbele, ok en tich mayot. Okelo wan jotend sikunde sani kawo mana hola mondo eka ginyiew go gigo eko madwarore mondo eka somo dhi nyime e skundego. Institutions jotend skul ok nindi, gitemo gi yore te ka gi kacha mondo programs manie skul oringi. Sama magiringo ni tiende ni gope donje, gope nyaka koro donje mondo ne ni gik moko oko dhi marach e skul. Ywak ma ogol rogno ma jotend sikunde e bade ma Migori bende koro sir kod jokanyo mag boards mag sikunde mawacho ni nyaka sani ok ginyal kata chulo jotije mamoko ma oting'o chuk dar marito sikundego. You know, it's a big challenge, especially now we have opened the schools. We have so many people, many things to do. We have many activities to do. For example, we have our support staff. We need to pay them. We need to buy stationaries. Serikali release pesa Sean mondo mi schools teach mayot. Ok en tich mayot ka pesa leo to weche mag JS gi ochakre machiegni. Gidwaro a lot of money mitimo go so many things. Innovations, desks, gin gik mang'eny. Jotend sikunde wacho ni kawo pogore kod deko mar omendane. Piny owacho bende osebedo kawo omendane matin tin, bende koro miyo gibedo kata kod pek e timo chenro mopogore opogore e wang' sa. Bende kata kiore percentage mwa expect. Kwa expect 50% in first term. Orno 50% no nikech budget mar first term no rom gi 50% monego bedie no. Ka en second term kaka koro sanie, we expect 30%. Wagombo ni kaber to sirkal ornwa 30% mondo mi program toringi. Kwa chope third term wasenge kaka program onego ornwa 20%. 20% no obi kaka en no. To kubiro nusu miyo wadonje gope, miyo programs mag school moko ok dhi e yo maber. If it was my wish, the government should look afresh on the student capitation per student and increase the ratio maybe from currently from 15 to 22 so that we can have enough funds because we also need to procure many things in the school. Maduong' ahinya gi release pesa gi in good time. Maybe in future kata budget mwadhieni ging'iye ka ginyalo medo kendo pesa no matin. Owuoge 15 probably to nyaka 22,000. As they do that, jopuonj bende gimedi. Nikech kaka imedo classes e kaka jopuonj bende obed medo. But we realize jopuonj tin students to menadi ng'eny. Komachielo ma jotend sikunde mag primar e bade ma Migori bende koro chung' motegno ne gintiere kod nyalo kaachiel kod lony mata sikundego mag junior sekondar. Gin gi ngufu, gin gi rieko, gin gi teko mar timo tijno at the highest level possible. Gin go jusi mamalo ma sirkal ok onego bed gi kiawa kata citizens of this country ok onego bed gi kiawa about the management of schools. Gin gi experience makende, gisekalo stages mopogre omiyo they are equal to the task. Tend riwruok mar jopuonj pacho kainat bende osegolo chung' ma jotend sikundego mag primar koro nitie kod nyalo mag ta sikundego mag junior sekondar. Ne Nyakalondo Maramogi Kuoke kaunti ma Migori, an Jo Juma. Gi report mar Jo Juma Nyakaramogi kauke kaunti ma Migori mochope giko mar miwech manyien adimba kaka ne gibollo meso mar kawo wech manyien Radio Ramogi. Tudri gi Nyakalondo ni ka ng'oromo sa 10 mar biro yudo wech manyien ka gibiro bedo mago ma otuch e kor gwenge. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien gi Vincent Otieno. Radio Ramogi. Radio Ramogi, Radio Ramogi, Karchu. Radio Ramogi. Radio Karchu Ramogi. Weche tuke e Radio Ramogi. Weche mag tuke ni jaloch mar Afrika e ng'wech mar mita 100 Ferdinand Omanyala biro rakore ng'wech mar mita 100 e boma mar Atlanta City mabiro timore chieng' Jumamos tarik 18 e Pendant Park e USA. Jang'wech no Roma Kenya maringo aputh njiri biro rakore gi jo Amerika mamoko prodigi Erion Newton ma jahigni 20 e gino migeno ni biro bedo piem mager moloyo ni mar jatugo no mar Amerika ong'ere kuom ng'wech mar mita 200 ka kata kamano dhi temo speed mare mondo ringi e mita 100. Omanyala ma bende en jaloch mar tuke ma Commonwealth pod ok oyudo loch moro amora e season nieri kowacho no biro temo mondo duogi e loch e lo mar Amerika.
Piem mare mogik nche ne en manche ne giringe boma ma Guangzhou e piny China mar ng'we kede mar ji 4 mita 101 kama ne giyudo thuolo mar dhi piem e tuke mag laro simbo mar piny mangima. E weche mamoko bende en ni chenro mar keto mise kar tugo mar FKF Technical Center biro timore e dwe mar 6 higani e boma ma Machakos kama irien okang' mokwongo mar riwruok matayo tuke mag adhula e pachoka mar medo nyayo talanta mag rowere e pachoka kaachiel gi tuke kaachiel bende gi jogo eko magin jopuonj mag tuke kata coaches ma irien kaluwore gi jatatije mar FKF Harold Ndege manotelo ne apisa mamoko mag FKF dhi timo nonro e lo mar eka 20 kama ibiro gerie kar tugono e boma ma Machakos. The technical center is going to serve the youth, the elite coaching, the referees, the elite players. It's also important for us to mention that because of its strategic location that Machakos County had been chosen to host this technical center. This center will be able to serve not only the youth of this country, it's also going to be part of the auxiliary services that Machakos County really needs, going to help with regards to sports tourism because there'll be a flow of sports personalities coming through the technical center. It's going to create a lot of jobs for the youths. Jalo mochung' ne weche mag dongruok mag adhula e pachoka Francis Kimanzi bende nowacho ni chenro ma kamano osir kod riwruok matayo tuke mag adhula e piny mangima FIFA kendo biro muonyo omenda maromo siling milion 600. It's no elite without grassroots. So from where I see it, I think it's very important that we have that center here. You know, Machakos is strategically well set, they're very supportive, and I think they have started it. We just need to get them there. Komachielo bende ni tim mar basketball ma Nairobi City Thunder osedonje boma ma Kigali e piny Rwanda motelo ne tugo margi mokwongo mar Basketball African League kata BAL. Thunder bedo tim mar Kenya matuge tuge kuom thuolo mokwongo mabiro miyo gi thuolo mar dhi e tuke mamoko moidho ka gidhi rakore gi timbe kaka Libya kaachiel gi South Africa to gi Rwanda. Timbe ariyo mabiro loyo alworano biro dhi e gwenge mag Afrika ma milambo kuom thuolo mokwongo e kind tarik 6 nyaka tarik 14 mar dwe manyien e tuke mag Sunbit Arena. Thunder noyudo thuolo mar dhi e tuke ma kamago bang' loyo e tuke manotimore e pachoka e Kenya. Magi weche tuke an Milton Ochieng'. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny jaluo.